Jodak ma Laikipia koro dwaro ni piny owacho mondo med keto maino e siro chenro mag somo kaka yor neno ni jopuonjre duto ma pacho ka oyudo thuolo marom mag somo. Ka giloso e kinde nyasi mar chwalo basari ne jopuonjre ma ikore yepo ne tam manyien, giwacho ni ok en gino makare ni omenda ma jonyuol chulo e skunde ni malo kendo chuno ni mondo gimany basari mar siro nyithindo. Kwa serikali watupangie mipango zingine kamilifu ili wapate kusaidia na kuempower jamii baada ya kutegemea bursaries, kwa sababu watu wamekuwa wengi na manufaa ambayo wanapata hapa katika serikali imekuwa kidogo. Ukiangalia mtoto ambaye yako shule ya juu unapata anadaiwa shilingi 70,000, na ukiangalia hapa anaweza pata 5,000, na ukiangalia hiyo kiwango bado mzazi amebakia na mzigo mzito. Tuache kupiga piga kona kona hivi. CDF Act iwe amended. Badala ya 2% iende kwa education ama bursary, iwekwe kwamba CDF kama ni watoto 100 ataallocate maskini yote alipia 55,000. Yote kama ni watoto 50, at least tuweze kusema watoto ya Laikipia North wamesomeshwa watoto 200, lakini wote wamelipiwa shule. It is so unfortunate that hatujaweza kupatia all the applicants 100%, na ni kwa sababu pesa hazitoshi. So mimi ni kusema ya kwamba sisi kama county tumeshikilia padogo. Wale wengine ambao wana jukumu ya kupatiana basari, tunaomba pia hao wa chip in ili waweze kusaidia hapo pamebaki, na pia waweze kusaidia wale ambao hawajapata kabisa, ndio kukuwe na usawa kwa wote na waweze kusoma kwa njia iliyo sawa. Erokamano nyakwa Ramogi, en thuolo mar kawo yueyo mokwongo e Ramogi TV. Sofia Ogwayo kata min one mano japuonj kanisa Emmanuel Center SK Kabondo iwacho ka ni neno news maler ahinya kendo imoso Reverend Dennis Opio.